Made onge bura ma Supreme Court nde ok wawinjogi anyway. Victor king'iye matut to gima Charles wacho no en adieri nikech gikone to an kaka jago kura makao MP magone kura modhi e bunge to MP kodhi opuodho ng'ato ma okel ni mondo puodhi mondo bede bura mar IEBC to puodho ng'ama ok ni kare kata ng'ama onge oteku maber kata ng'ama wiye ok ler mondo bede commission kaka mar IEBC to tabu no duogo ira an kaka jago kura. To mar ariyo adwa wacho ni kipenjo ni gini nyiso nang'o ewi IEBC. En adieri ni IEBC otop. IEBC en rech kendo top koa gi e wiye. Gima nyo otimore yiero kaluwore gi petitions mwaneno sani en wichkuot ewi migao mar IEBC. King'iyo Victor nitiere gimiluongo ni performance indicators kata KPI kidhi kuonde mang'eny tinde nitie gimiluongo ni key performance indicators. IEBC ni gariyo kende madongo. Achiel en boundaries, achiel mar ariyo en yiero. To higni 5 mokalo pok waneno ka otim boundaries review. Tiende ni KPI achiel pok gitimo. To mano migi maduong' mogik en neno ni jo Kenya obed gi yiero ma fair, free and verifiable gi kisungu gote to notamo gitimo. En wichkuot kendo en admission of failure ni IEBC kare okotimo gik moko monego bedni kaka onego bedni